Ka pod wantiere weche ma otenore kod siasa, jo kanyo ma duond bura ma NARC-Kenya opodho kang' mane duond bura no kao mar wuok e riwruog siasa mar Azimio. Bang' ndalo 90 rumo nyaka ne gichwal kwayo makamano kaluwore gi chike matayo riwruoge mag siasa. Moyang gi jatend duond bura no Karua mane lose kinde romo ma jo kanyo mag duond bura no manobagi kaunti ma Nairobi kamopo e doho kuom chungo chenro mar timo ohala e kind piny owacho gi kambi mar Adani. Lidio Keyo nigi ler. Ne en romo mano kelo kanyakla jo kanyo ma duond bura mar NARC-Kenya kotelne gi jatend duond bura no Karua, romo mane geto keto kinge mag bero duond bura no kendo onyiso chung' margi mar siasa. Karua yango ni jo kanyo osepodho kang' mar duond bura no wuok e riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaluwore ne gisebedo gi pogruok e paro bang' moko kuom jo kanyo mag Azimio donjo e piny owacho mabiro bang' ndalo 90 rumo bang' chiwo notice kaluwore gi chike matayo duond buche ma pachoka. We entered into Azimio to liberate Kenyans from the ills bedeviling the country. When Azimio's purpose changed, through its leadership who are also the majority in the coalition, NARC-Kenya had deliberated and exited. The 90 days are over. We are going to remind the registrar of political parties. Very soon you shall hear us celebrate. We have moved, but we want to move on record that we are no longer in the Azimio coalition. Opodo humopachoka kuom chungo chenro matimo ohala gi kambi mar Adani kose jatend piny Kenya William Ruto kod moko kuom jokanyo e sirkal kuom siro kambi mopong' gi mibadhi mondo miyo rak matimo dongruok e pachoka. If it was not for the sparks of light in the judiciary, this national asset would have been gifted to the shadowy Adani group. I call them shadowy because apart from America that has indicted them, they have integrity issues in many other jurisdictions. Karua seyo meko kendo lal gi oganda ma osebedo kanene pachoka koro koda kameko mar jatend kweth maketo piny owacho ma Uganda Tesre Kize Besije kod jopiny Turkey manoduoke piny gi thuon ka bende oseonek ma oyaye mo osebedo katimore pachoka. A foreign national, the Honorable Dr. Kiza Besije, abducted in Kenya, to have Turkish nationals abducted from Kenya, refugees, to have Kenyans abducted contrary to our constitution. It is a big issue. It shows a government full of impunity. Oseotend William Ruto kuom tiyo matek mar bero fuke gi giwegi kendo bero ngima gi giwuon ka jopiny to thung' gi osuru mamalo gi nengo mapek mar ngima. Bende oseo chenro mar chif mowacho ni osekelo midhiero ne oganda jo Kenya kod kit siro somo manyien ne jopuonjre manie mbalariany mowacho ni osekelo bagni e sekta mar somo. Chief Shah seek to take from those who have pay slips 2.75 of their earnings, basically 3%. And these are pay slips that already have been raided. Moi University Eldoret is on its knees. We do not know of a single learning institution, and especially the universities, that is not currently undergoing crisis caused by the chaotic manner in which the Ruto regime is managing the education sector. Duond bura mar NARC-Kenya kotene gi Karua koro nyiso chung' margi motegno ne gipogore paro gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance bang' moko kuom jokanyo mag kweth no wuok kendo riwore gi piny owacho. Gisomo jatend piny Kenya William Ruto mondo ogwe tao kendo wuogi apisi kaluwore ni ok osebedo kochopo singo manomiyo oganda jo Kenya. Lidia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.